Makigi wuora ahinya nyaneno kineno twak mar thicho oko gabna. Machan obwoga aparo ni komni mana kana wache kinde mokalo komni gik japiny kawe maweth kom mar MCA ni winjire bed ni wachako ng'iye motegno nikech kanyo mane adundo mar county mane kama county yweyo go nikech chik ilose mondo mi county no ti nyaka bed gi chike mondo mi budget mar county ti nyaka kal paro mar chik budget nyaka kadhi e od bura nyaka los budget ilose e od bura no nyaka los paro mar chik omenda ma higa ka higa ilose e od bura no koro aparo ni japiny nyaka to ne ni kom mar MCA ok en kom mibro ka to wacho ni ng'ane wuok e dhot makama ng'ane wuok e dhot makama ni ng'ane wambe wang' ne wambe anyuola waka golo ng'ato wakawe kom MCA wakete ni kom moro ma ok wene we ng'ata kamano ng'ato nyalo bedo ni en gi paro maliw to bede od bura dwaro lony mar somo kanyo onge gimachielo ni samoro ito no kidhi e skul nyaka klas madwarore kama to mak mana ni intie gi paro mariek mar ng'ama nyalo bedo mariek manyalo timo achiel adek maunto nitiere kata mana dana ma peres cha ok nyal miya alufu kama mongisi ni mami abicho mongisi ni ma alufu kendo kaponi ore gir 200 to ngeno bedo ndoko ne 800 mano en paro mar dhano maliw ma dhano nyalo tiyo godo nyaka thone to od bura nyaka bed gi rieko mosom e klas kanyo to onge shortcut anyalo paro kane od bura MCA machon ma East Kamagambo ward nochiwo sigande koro ok daluor mar wacho Joshua Ongoma kane wacho kaka en odonjo ka koko oweye gi klas 8 koka nodonjo MCA ma East Kamagambo kendo ne piny obedo ne matek kineno sigande moko mosebedo ka nitie mana osewacho gi ute fwambo nobedo ne matek kata mana tayo kaka do ta chendo mage kaka MCA koro nyisi ni kata mana loso chik ne bedo matek to giko ne oduogo fwenyo ni kare somo ber min no koro jako duogo ndikore mondo mi oyud kata certificate mare mar KCSE makine Jacob Kaimenyi higa mag 2015 nomiye bang' kotiyo KCSE koro nyisi ni kupogore kod twak minyalo wacho ni samoro kibere wuoyo ting'e ndiko tingi paro maleo mano be wanyalo wacho ni ng'ane to ng'e loso chik onyalo kawo chik to loso manyalo biro konyo county mare tikadhe gi od bura kata ng'ato no nyalo kawe to dhi time loye koro mago din gik ma pod wanyalo dewo to mak mana ni sama igolo ng'ato mitero e od bura mar county to kawe uru mana ng'ato kaka do yiere ng'ato madhi e od bura mamalo ka mar bungeni nikech king'iyo to aparo ni mana ka Raila Odinga ni to wacho kanye kama adundo mar county yweyogo akapo ni gimoro dhi marach e county kacha to gin ma kata mana jotend migepe mag county matayo sectors mopogore mag county gin ma pod giluongo gi kendo giketo gi tesre ni itiyo gang'o ka nwaketo budget maromo kama ma itiyo gang'o ma ang'o miyo kotimore kama koro gin ma gin gi ting'no mar manyo ni sirikal mar county tiyo nade kapo ni nitiere ng'ikni korka lony margi gi somo margi taparo ni kanyo to wan gi rem to gimogik waseneno dongruok e kit yor bura ma samoro wayiero kokalo kuom twak nikech wantiere komiluongo ni Bunge TV matinde tang'onwa achiel kachiel en kinde makoro nyaka ti gi lony manyasani mondo watang' gik madhi nyime od bura gi ma kapo ni en od bura mar Migori kata Siaya kata Kisumu to gibede ni wambende wanyalo neno gi achiel kachiel kata ka en YouTube mondo wang'e ndang'a giteme iye kucho dibed ni giwacho dhok mane kucho giwacho dhochi koso en dholuo koso koro mago bende nyaka teno kang' manyaka wago en usiko mana tingo badata speaker okone aneno kanyo ka cheno war makoromo ose mana chopo ka Cleophas Oluoch nyawadwa Waziri John Mbadi Mheshimiwa John Mbadi FCPA John Mbadi CS in National Treasury wacho ni EGP system is developed under open source standards and is not a priority system, meaning that the National Treasury will not incur the huge annual costs associated with the proprietary systems. The system is owned by TNT, and after development, the National Treasury will have full access to the system source code. Of course, there are annual support subscription fees